Ramogi duol ma ochung'ne wedhe ma pacho ka KPA koro wacho ni ok gibi chuno jogo makelo mwandu kokalo e yor meli mondo mi okawgi Nairobi kata Naivasha kaka osebet katimore e ndalo mokalo. KPA wacho ni maluwo kod chik manogol ko jatend piny Kenya William Ruto mondo odwok chenro mag kawo osig e dho wath ma Mombasa. Mwandu mawuok e pinje maoko nyako Ramogi gin mago ma koro igolo gi weg meli kama weg mwandugo magiting'o ema biro wacho kama mwandugi ilore kendo kaka ichwalogi ka giwuok e dho wath ma Mombasa. Makoti en chik manogol tarik 6 dwe mar 6 2018 koro owit oko. Jatatije ma kojolo KPA milome mare ma ogolo wacho ni manluongo ni John Mwangemi wacho ni chik mane ogol higa mar 2018 mano chuno sike duto ma ikelo kod kembe mawuok oko mar Mombasa mondo mi okaw Nairobi kata Naivasha koro wit oko. Weg meli bende koro onyisa ni mondo koro giwe weg misigo kata weg osike go mondo magiting'o mondo ema oyier kuonde ma gibiro kawo gie to kod kaka ibiro tergi nyaka kuonde go. Ma koro tiende ni ok bi chun jotim ohala mondo mi oti kod gacho kolo e kelo osike gi Nairobi kata gwenge mamoko.